Yes, ne janeno maro marembwa TV, karibu sana kaka wuono en tich abich majabero, bende samori chiewo ne tiji, donje shughuli meki, chiewo gi Rembwa TV. Arwaki kawuono kendo chenro mar mane ok ing'eyo, ma bende an gi wendo ma wan go kawuono kae chenro mar mane ok ing'eyo. Luonga ni Kachucho ane madhi bedo host mari kendo ane wadhi bet kodi ka wago mbaka kod wendo marwa. Kapok achako kata kapok adhi mbele, dak kwayi mar mondo mi i-subscribe e channel marwa mar YouTube kanyo. Piny kanyo subscribe tidiyo notification bell. Tiende ni sasa ma waketo gimoro tiyudo message. Sasa ma waketo tiyudo message. To bende kapok achopo kendo okang' machielo, Rembwa TV en TV no endo ma bende sani nyalo miyi thuolo mar lando ohala, biashara mari, gimoro amora, kata obed mana skul, obed college, obed ohala matindo tindo, wan gi platform kae ma bende wanyalo miyi nafas mar mondo mi walandi biashara mari. Wabiro to wamako ni video maber, obed hotel, en tich moro amora, ohala moro amora, kata gimoro amora midwaro mar mondo ilandi, kata in jathum, ibed jang'o, idwani mondo mi ji owinji e luo Nyanza marwa kae, to mana e Rembwa TV pod wanyalo miyi platform mar mondo mi bende inyalo choponwa, inyalo go nembni ma bende samoro ineno e screen mari kanyo. Kisego namba no tiyudo wa saa asaya, kata inyalo orno message e email @rembwatv@gmail.com, kata e Facebook page marwa wantiere @Rembwa TV. Kata kamano karibu sana. Asante. Yes. Koro ka wadhi mbele, danger mara mondo michaknwa gi introduction. Yes. Ero kamano, ne ji moko ng'eya, ne samoro thoth ji ok ong'eya. Yes. An iluonga ni Felix Otieno Sigunga. An wuod Alego, Kakan, kamoro ni Kato. Yes. Gweng'wa iluongo ni Andoro. Siaya kama. Koro ma wuod Alego gi tiende. Okay. Siaya una joma rieko, so una joma fo. Siaya joma serious bwana. Telo chomo ter. Ubro ng'ewa mbele ka. Wajoma peke ground. All right. Kamano. Ewinjo kiwacho ni okawinjo kiwacho kanyo Felix Wuonyambo, iwacho mana ni Felix Otieno. Felix Otieno Sigunga. Felix Otieno Sigunga. Koro Felix Wuonyambo en ng'a? Koro kapok wachopo kanyo, ang' ni miwa mbaka ni mar mondo mi janeno bende winj anena, nikech Felix Wuonyambo en a big name, en nying maduong' kabisa. Ma bende nitiere gimoro bende manchi yudo kae nie mbele ji. Ang' ni pimno mana mbaka ni Felix Wuonyambo en ng'ama nade, ma endi iluongo ni chenro mar mane ok ing'eyo. Samoro ng'ato nyalo ng'eyi kaka Felix, to nitiere gimokiani mondo mi samoro ibed miler kaka iler kawuono ni. Ang'o mokelo michopo kuma intiere? Yes. Ne jomoko ong'eya ni Felix wuod Nyaboro, mane nyinga ma kora loso godo mogo. Miloso. Maketo go mogo e mesa kama. Jomoko bende osewinje kiluonge thum mang'eny. Iomo ni winjo andala kapok okawo dakika matin Felix wuod Nyaboro, Pesa tas, kamano. Koro mano nyinga matiyo godo, an jalendo e Nyakalondo moro iluongo ni Dala FM 98.8 en Kisumu, iwinje Nyanza koni en. Koro ma nying mar juogi, ma mar lendo, kendo ma nying mana chako bedo godo chon kabisa. Kata ka wuok e form 4 dhi e college kama, kachako gik machalo kaka mag fombo giki. To na akia kaka mama wa en Nyaboro, tiluonga ni Felix. Koro an Felix wuod Nyaboro. Koro naneno niya, wuoyi ber kapakore gi nying mama gi. Kabisa. Nyako be pakore gi nying wuodi. Koro naneno ni apakra gi nying mama wa, Felix wuod Nyaboro. Koro mano nyinga ma ibiro yuda godo kane yamo, kata kane go celebrity life koni kama. Kapok wachopa kanyo, ichope yamo kata ma ibed radio, mabe TV be wati seduong' e tiendi matin. Koro Felix Wuonyambo wa ugonja Siaya. Wuok Alego, Siaya. Okay. Ere kaka nodongo ni ubet michopo mifwenye ni koro anta nyalo bedo jalendo, kosi in beda tibed maduong' tichopo radio. Nidongo nang'o, nichopo nang'o. Okay, an last born, an wuoyi machogo e odwa, e gweng'wa Andoro, dalawa ka jaduong' Paul Sigunga, mamoni iluongo ni Merigoreti, nosetho. Yes. Nyasaye oket chunye kama okwe. Koro kanonyuola, mamwa ne nyisaga ni an ng'at mano nahero music molo lendo. Nahero thum molo lendo. Tuke moko mineno nyithindo tugo ni tuk mama gi baba, tikia tuk pondo gang'o. Koro an ga thum. Ingeni ot dong tie gapo. Yes. Miyawo ni to tik bamba tikla yinde kena. Koro an ga thum. Idi ya kama iketo
kagimo ket thum bas aseketo awilo logomba aseketo uma basement koro naero music sana mano konyuola koro mamwa samoro nyathini ohero gik madhi entertainment thum ohero miyo ji samoro be ot kama kaneno ka ji oboe kaka mata amiyo ji nyiero winjo koro kamane kaka nachake adhi Anduro primary school ni agweng'wa an wuod gweng' jagweng kabisa koro asoma Anduro primary school nyaka class 8 katieko adhi e school miluongo ni Ambrose Adongo secondary school en bed mana machiegni kod gweng'wa kanyo koro era distance manyalo wuotho taduogo koro Ambrose Adongo be ne day school ten mixed be nadhi taduogo kanyo be achaka donjo e music club giki koro thothne life mana ne en thum o kata mane lendo yani ninja thum naero music kabisa ahinya ohangla naero winjo kijana miluongo ni Ouma Basement Delete in fact kata kane en school top nama school nondike ni waka ndalo waka Nyakobura basement ne en waka Nyakobura gini bibi na bwana gini koro ne an waka ahero gika inago te class wa ne wane class to e gweng' ne wane some gweng' wane yawut gweng' to some gweng' ten day school ten mix school nitie jok moko magin wigi niga malo kabisa koro wan wi wane ni malo sana kanyo be ma nickname be ne bire nitie jok mano luongo ni askari kijana moro luongo ni askari nyaka sani en soja kijana moro luongo ni pastor en pastor kuwuor kat prophet owuor an ne giluonga ni jakamolo ing'e jakamolo guyo jakamolo koro ne giluonga Felix jakamolo tanena naka gimoro biro na bida kalendo biro na kalendo to be no lal ang'eny thum ka ang'eny mane thum ka gige scout gige entertainment ang'o mane miyo ino yier mana mi nying mar jakamolo ne giero luonga ni jakamolo ka gineno kaka naero miyo gi mor to kindego be ji noero winjo radio Ramogi ne miyo ji mor sana ahinya jakamolo miyo program ne miyo ga ji entertainment maber kasto be en be nyinge en Felix jakamolo koro gineno bwana ni waluongo ni Felix jakamolo koro niluonga ni jakamolo kamano kama tieko form 4 koro yewuoyi ng'ato ka ng'ato osetieko form 4 ng'amo kalo ng'amo orem ng'ato mochopo diere adhi Nairobi nitie sister na mane chie Nairobi luongo ni Roslyn Otiko koro kachope ot to nyaminwa ni mano orwaka e lendo an kata lendo gi ne onge wiya na hera kaka jolendo timo lendo but nok agomb ni chieng' moro abed jalendo nadwa nabed policeman kech naneno ka an wuoyi marabora to e school be ne an just scout tiwinjo anyalo pangora maber attention bunete bautan kaka komanda automatic tree koro wacho ni bas ante donjo police atemo ringe pro tamore koro adhi Nairobi to sister na wiye ken ga nyako ma sharp sana akabe ga kaka nyathiwa ma sharp kabisa koro ka wabete ot kama waneno TV waneno Larry Madowo gini winjo waneno Jeff Koinange gini TV to achana oti oluonga ni Otis oti nyathiwa inda kibede ni chieng' moro nabede ot kama nanenie TV ipani gini nyalo tami chunga kata wacho ni machiegni kama somo news ni nyalo tami koro sister na chako miyo interest moro chako donjo anya donjo media anya temo media ni to na miye ga respect aluore sana taneno ka level ma entiere be gi hard work mosetimo samore family maro agomna ba chieng' mara chop kama entiere koro nyisa kamano wacho ni anyala Emano pok no biro ga e pacha but ka tem ka di school anyalo bedo jalendo ka anyalo bende appear TV nan bende kora anchor news kasto jawode ma be ora ema koro chieng' moro luonga to nyisa ni Otis adwa miyi gik moko ariyo adwa ni yier achiel aseneno course mar lendo ni manyamino dwa ni timne ka puonji kata ka chulo ni school fee matieko nyalo nyiewo gari mar Probox atimni nadi ami gari mar Probox kosa teri e college ayo chan jogi osemana ka okang' dwa tera na dhi alendo to
e life masani ka ng'ato penji kamano nyalo yiero mane inyalo wacho ni nyiewo gari ke samoro inyalo somo to bang'e goro tich onge wuora onyisa nadwa nyiewo ni probox kata terio college yier achiel duoko notama adhi nyiso sister nani Rosen ngeni baba daddy dwa tera onyisa options ariyo ni onyiew na gari koso tera e college to penya ni dwaro mane zen chunya siga bedo gi gari chunya siga umbo bedo gi gari ka bedo gi gari bwana madhi junction mabondo siaya bwana aneno ka chinge ndieche maringo gir mano ginene wish winjo probox to jokan ga gi pesa ndiko chopo godhiambo to gidhi ga club gidhi bamba gidak maber no daw ko daftara leo nyisa ni kindi man college chaka yudi ka kiwacho weche mag probox head manega kana dhi college matieko college ka tieko temo hustle mathin Nairobi kacha kasta duogo Siaya. Yes. Koro kachopo Siaya to radio station mar Dholuo biro Siaya. For the first time Siaya nobedo gi radio station. Iluongo ni Radio Pacho. Yes. Koro Radio Pacho ko biro to yudo ka sechego hustle na auso yedhe ana pharmacy daktari wiya bara panadol. Daktari awinjo ka fuola moxe daktari yani ki nyach mak tokla winjo kwani ni daktari an daktari winjo na thietho koro nikech brother na moro en pharmacist to ne ngi pharmacy Siaya koro wacho ni nyathini kar mondo bed dala miyo mama stress wakele utiga e pharmacy ka kodi puonja gamo yath gam panadol winjo achako kaga jagam chopo sama koro anyalo thiedho ng'ato kaka sani awinjo ka kora morama nyame ya kori rami samoro nyalo bedo koyo donje kori winjo koro athiedho ni omonye gini winjo amiya tichango koro kanye mawinjo ni Radio Pacho biro pogo music mang'eny taminji kogo music mang'eny nikech oyudo ka se manyo radio stations Nairobi ma aine rach abiro Kisumu ka amanyo Victoria gini donjo ne tek do seche win certificate an go asetieko college masechwodo wani ya Nairobi ka menyo onge kura duogo Siaya ema koro ka ne pharmacy kama to radio ni biro ni Radio Pacho adhi taduongo ani luonga ni Felix ni ani jalendo lendo kakani mabe penjo kamoro mani penjo kamoro nikech ng'ato nyalo ndiki gimo kinyalo ka chiwo certificate sawa na kamoro to buka lende batase some ani gi interest en gima nyalo timo to nyisa ni asani to koro okwakaw jolendo wakaw mana jo internship kana jo attachment tichulo 7,500 for 3 months kiber to wabiro dong kodi to ko kiber to 3 months kurumo imany kama kielo ichulo 7,500 students masani chulo 5,000 to giwa ana chulo 7,500 Pesa Bedo pharmacy anyiso brother nani bwana ayudo kamoro ka anyalo practice ga to ni chuli nyok chula itimo nang'o nane machulo titiyo sa ginisa ni ginyalo panga chak tich sa 7 nyaka sa 8 timo show miluongo ni Pacho Mix mar vijana youths to nyisa no okay sawa we wami wachuli ni kodi biro ga bire pharmacy so kinyi itiyo nyaka go chopo sa 7 tiwuok idhi kanye idhi Radio Pacho ti practice kanye mana chako gugura koro kanye mani neno Radio Pacho no ni duong' ndi koro gie sechego to no duong' nikech Siaya pok no bedo gi radio mora mora ne winjo mana ma Nairobi gi ma Kisumu koni radio station pok no donjo Siaya kata pok ng'ato pok no bejo Siaya ne gombo go mano kwane ge biluongo ni radio station koro Radio Pacho biro koro wan mana wachako kanyo an kadonjo kama to doga chwadore tago program ta an wuoyi machieka wuok e skul ka tegno to gini be koro nosedonjo remo koro winjo ka lendo ni odonjo remba kabisa adonjo nyani 2 days bona mane ni kacho mai ga mane mano 2013 koro gini ni remo ta jojo wacho ni bwana ni okay student bwana ngani wakete tich mani koro tich to keti to gechu chudo ine mi chudo 7,500 yene radio bene chulo ji kanti advertisement koro ka onge advertisement kaka chuli yonge koro wan watie tie kama to gimane konya ni koro tie pharmacy tatie radio atie pharmacy ko chopo sabi koro an gi salary ma pharmacy konya nyaka lache de mi wasaberio koro an sure ni ayudo atiyo kocha koni koro kada tiyo no not but koro agamo gimiluongo ni experience balance koro kanye mana chake achwade kanyo kara radio ni ne radio matiyo to nge license bwana
Le radio tiyo to onge license. To ere kaka ne yudo frequency. Jogi yudo frequency. Kara bwana manuket kanyo, wuon radio nyen pod nodwa noket mana thum on air ka pod otimango o process. Nikech ing'e ni komi frequency tidwaro ni radio chak ywak. Ok dwa ni radio no bedo off. Koro ywak as you continue gi filo forms mamoko ma communication authority gweche mamoko go iko licenses go. Koro ni shughuli kana license to radio USA. Koro eno seringo the US. Oseringo the US to we bwana mono ni oditne radio station ne kapo ywaka as he processes pod to papers moko mabiro owuok authority kocha. Bwana ni beka biro to kara 7500 beno kuchopiri jatelo cha eno ng'endo te go thum poko ndek ng'ato. Wan osekawo pesa kuomwa oseketwa watiyo. Seche go be koka jo communication authority ochako wuotho gimanyo radio stations matiyo ka onge license. Anakia gigi. Abedo studio reception gimoro sabiro kama arito ni ng'at ma somo news otiek news mondo donje program. Tapo mana ka jodonje iye ka dabal ra. Mana around 2015 di police. To ere wuon radio ni wuon radio to onge en ga USA no. To ng'ano mochung' nu kane manager wa to dak Kisumo poko biro kana kara gima mondo watim radio ni tiyo to onge license. Koro wadwa lore wa count transmitter water ka police mondo ko biro to dio ka gigere mondo explain why radio operate without a license. Yes. Okay, sawa jatelo. Mano onge wach ananga timango tun police to unjo tek poko communication authority. Gitura dot nikech dot nogo kifull to bara chamari kifungu ka transmitter kasto gison un koro un mon ka ininga ne ani gonga ni Felix Nyaboro ina michwado ka formally kama data ni that's good to ani gonga ngana sawa koro un bro konyo wa wadhi kodu to undiko statement kasto wa nikech radio ken maru obera wat statement no na police luogi seche go hiyo ibo chik lakini radio ni chiko wacho bwana nuo chopo nuandiko statement mo wadonje sel ne radio mabende ino okchuli in mani sechulo pesa kidonjo umaki modiwo kanyo 10,000 chaka dok brother na achiel kendo chako chulo na 10,000 gula case no yware radio seche go ticho rumo in gi case kamano ma case no rumo wachako waduogo nikech koro to court no order ni koro miwa papers and everything radio no ber en community radio station en the first radio station in Zia koro kinyal sime koro waduogo wago wachodo program kanyendo achwado mix na not achwado top 10 angla top 10 angla be koro ni juoko investment akoro donjo koro no angla ma waka te chwade tv mapinyi yegni ema koro chake Dala FM tapo Kenya seo ko wanyoluonga abire Dala FM iga mane Dala FM abiro 2017 December kama kora nyama choni koro 2018 ema koro wachinye ma serious so ni chwado ko cha igni angwen kora chwade igni angwen kasta donjo Dala FM kabiro to keta drive to Dala FM ni Kisumu na Siaya. Yes, na Siaya. Ogona simu. Kuro ntie kijana mane o apply. Dala FM ne poch. Negi poch presenters. Kuro ntie achil kom presenters lungo ni Freda Wino mane watiyo koro coach. Ubedo poached. To nise ni to inade jatelo nyan mabe. Ni Freda Wino ni. Wa gombo mundi bi watiko di ibie interview ni mundi ibie interview waneka wanyalo tiyo kodi kanye Dala FM Kisumu ni sawa biro jatelo kinsadi ni kinywa mondo nikech wan sia anyalo mondo niche to bentie kijana moro mabebe minyalo siemo iwijo minyalo biro go nikech pod wa manyoji koro bentie kijana moro maber ma kata in wuoni neno ni ber inyalo biro go mondo en bo tema ne ape ni ni luongi na Felix Nyaboro miane namba ni tayudo sim Nicholas Mondi we mate ni allo Nicholas Mondi wate Nicholas Mondi wacha jatel ni adwan mondo kinyi bite mane interview Dala FM Kisumu konye ndi saa rio kanyalo yudi Kisumu zenja telo mana be yoda sawa ni sawa koro chiengno aringe studio very fast na timo news be nyene timo program timo nyaka news to akao clips gamoko achiel ariyo moko mane nyene asidu program radio I record akao moro kanyo ta soe simu adoke ot to akwa suit akwa siepra moro suit mbas na malisha
Kwa suta isha baba kuro ma uluonga Kisumu. Anitemo hapa konya gisuta. Bwana Chabene Mbasa na suta ro mama rata. Ikwa suit. Akwa suit. Idhi interview. Adi interview. Nyen seche go ido ka sekendo an gi madam. Madam benitie to en gi nyathi matin. Adi na asol ga kanya to ade pharmacy da se bukra sekendo. Sabe ko ngani bwana yiri yo ka uchiel. Rugi kendo. Mana kikayo kanyo kwa mugachaya. Jana no maro TV mana kae ni chenu mar mane okingeyo kae dalo mani mondo mi modh pi mana da kama tin kama winjori to nyieri no kendo nade. Gi pharmacy plus tiyo tich no erokamano ahinya ka washikawo short break kamae. Seche mi mothe piny basi oimore jogina kamera on menu ngoni atone mamba ko tumene do malamo mara kelwa kaida kigo sekala par do dek nyira mangsari nya kaludo badala femar wo kilime chegni e chieno mar but pacho ko chakore sani nyaka ngorom konyo sa uchiel nyinga Felix Nyaboro jomjira shedro mapeka nya kubuksani tumeba mit makelo mor kama intiere kon familia mari kenya ko renyola mari nendo sud machegni med volume matin kasinyis jirani chako winjis jirani ni chieno maduong mar but pacho se chakore gi election gieki karibu tena sana tibim. Yes, janeno maro Emano TV pod wana gi Felix Nyaboro mabende inyalo neno pichni moko ka intiere pacho kanyo endo. Itie pichni ne moko kanyo endo inyalo nene wang screen kanyo. Mana kamano iwacho ni koro goni sime yes. Iko ridwa dhi dala yes adwa dhi dala ye kabise nyombo do bet nang ayo mina story ma yonge tich story ma nyombo be story yonge tich donga tie pharmacy atie pharmacy tichula 5000 ichule 5,000 mano salary Alphabeti chule itiyo kuonde are atiyo kuonde are ko jatingeno kuchula ane machulo ine michulo to dala wato chiegni gi town andoro chiegni gi town kore ni adala township ward kora dala gi ndiga to dong jabero biro nyiewo yath e pharmacy ni awinjo rema ang'ma timi ni awinjo karama to kia karama to kia ng'uto ang'o matimore and a long story koro daktari ki to miya mana ya yedhe manyalo konya adier thiedhra go manyathini to ber bwana daktari obol gi patient nikachopo chir apenjo wendo nyinge titi luongi ni yani iluonga ni Kwinta Kwinta ni nito ang'o timi Kwinta ni an awinjo kama tabinda an gi ultrasound koro bro mi diklomol SR BD for 5 days mani en daktari niko lich koro nikech madam bebe koro ipedo gi short hair aero nyiri mani gi short hair bebe mulielo wi ye kama nyathi black beauty toto si toto nyathi be to walemo be en chieng sande tingo muma kama koro athiedhe andiko ne that's diclofenac amiye amoxicillin koro nyina miye antibiotic and a painkiller for the bones. Daktari thiedho atiyo ga tuo lakini jika ga tuo kora nyiso jatuo ni kawuono sande duog mande mondo nyisa ni kada ka inwa kawuono sande idwa no duog mande yatte miyo mar 5 days adwa no duog mande mana aneni to otinade koro oduogo to onyisa nam joka painter no doctor ke namia strong painkiller mambe mane mor daktari mane mor daktari wow mana is nice koro mi joka tegno da okine kata ka kawuono to an active to bwana moro bukre to kalo kama bwana moko mauso ga gik moko machalo gige ring biro gimoro machalo buk kama to gielo to giwacho ni Pesa ni study pesa di ya study 200 kelane okay bage mana na propose this study so madam yani natural mabe yani to unge study to lielo vie kama to jaber kama yani ma serious haka study take to de kama ta aneno ko bonira sawa aya kwa de monya de kinche kidogo anwa after 1 week bana exchange nyaka namba kama nika kana kendo mayom tu mama damu yegi daktari every miyo kana nyako kanyako tunya gombo kanembe chemuro kende gi daktari
daktari mathiedho ji piyo piyo. Mathiedho ti duogo kinyi sechango. Mane ko kaka na yudo madam. Koro simo donjo na biro Kisumu. Koro bwana ni onyisa ni bwana ni Nick gocho na Kenya bed sa rewa ni dwara interview Dala FM. Yes. Mane kaka na kwa suit nikech na onge suit. Ta kawo bag na certificates ko original nikech ne late. Koro ok na photocopy gimoro na bira kod gikamano. To hayi maber nokawa e Dala FM. Yes. Machako timo drive kanyo nyaka sani anana Dala FM. Beno kokalo kata mana 2 years kapoko mi award as the best presenter of the year. Idonjo Dala FM koro actually 2018 makoro makoro 2017 December kama hindi koro 2018 koro wa muke kama series program panyo. Yes. Chwada ye kanyo. Alafu idonjo be kuma kori chulie. Adong Dala FM koro salary watendo. Osebedo nade kodi wuoth mar Dala FM kae bende isetemo bende media mamoko kopogore gi kama intie. Onge media machielo kaka nabire Dala FM pod antie nyaka sani makmani koro nayudo opportunity tiyo Elolwe TV. TV mar Joluo bende. Mano babe nyeni TV mapeka Koro kanye mana tie na umia programs mokariyo kanyo. Na timo mar jodongo niluongo ni Obila to kod moro ni Alap Oganda. Koro nadi streets golo topic of discussion kaka sani. Da penjo jopiny to mogo duok beche piny uparo nade en siasa koso ena ni koro sirikal oparo wat koso wang'we sirikal maber mbele ka winjo gikachalo kama koro namuke kamano to koro wagoya ga Alap Oganda wago story kamane koro ibete wang' jowi mar TV koni to intiere kona ngi chances ari ane radio tani TV kona nawinjo kadima dream mara uchopo bana mai gima at least igocho ne Nyaminu cha inyise ni koro dong sani neno kendo mor kodo sana makone na TV to sema ko video seuro na ko winjo radio en gidala ne mbita kama to se winjo very fast to sema ko audio to say sanya tiwa winji per na mali winjo ka ansawa kabisa agolo family na abiro godo Kisumu to watemo mana kama to wuoth mar media kae ni kisome mos kechane no ka ine media to bende thum koni be yero thum koni endi ntie to media ka ntie okay osebedo kodinade okay media samilendo one kama watie Omiyo entertainment percentage mang'eny out of 100% Omiyo entertainment 85% manyiso ni dongo na gi 15% ken 15 for advertisement 10 interact code funds magi koro kaima jatendwa beno neno ka koro kago program to hour achiel iboyudo kago rumba ago benga ago angledek kijana ni ubet nade program mara kigo kwand music magoyo tido ko hangla ng'eny malo benga gi rumba kaita yudo ka fans bende wero hangla sana dichako relate gi hangla koro mijo ka music maro hangla ni endi diko da maber kod lendo bas acha omia program maro hangla kora gaga piwa ohangla show on Sunday sa achiel nyaka sa uchiel ena hangla mapiwa utieno emakora kelo top 10 tacha kubedo siep gi joangla nikech joangla be ko winjo kigo top 10 to odwa ni bende obed included e top 10 timo promotion bende winjo ka wacha ni mano dongo swag ugo thum mamit kama here uru dho miel thum kama goche mano dhisto to mano kamano kura atimo promotion beni joangla ok ni koro wer taonge but ahero support jo mawe koro bane relationship makela gi jo nitiere pogruok mar sani Oangla masani gi Oangla machon inya paro ni ndalo waka Irina eri opogore gi sani ma ng'ato dwa wero kaka koro Eva Jalamo yudo ken Oangla moro ma the most inene nade modern masani gi modern machon cha ochalo nade industry ka be sani wene masani gin gi message koso bora tu ni ng'ato hit okay nitie jok mawero thum and gi message nitie ng'at ma wero thum maonge message but gima duong' ma joangla gi manyo sani en hit ni modern benda hit ane compare kod jomachon kanego story samoro kelo puonj moro kanyo okati ni jowa masani to kel puonj ba lakini nitie kaka jomachon nogo kata mbaga kaka noromo gi nyako ne ginyago ni story moro miwacho ni bana mano to ni nyedundo ba kata tagro sogo winyo kata mano
mano ngane ne tagore kako chamo kuon gi nyawa kako chamo kuon gi nyawa yes iwinjo ka ogula nyuro gini koro do pogore bata ohangla ena ohangla nikech nitie piano nitie bul nitie ajawa iwinjo chon cha nyeni otie na loka gini ginne gigo bul mabul weri gi jogi sani koro bulike ta kidan to represent ohangla bunde moko kanyo ma ochuo sudore mar poto kama koro ng'ato koga ne yeno otie na loka king'iyo thumbege tibro neno ka no pango bul mabul drum set ni nonge go en gi bul nyaluo bul dhiang no ka drum set ko ga koro tiena loka to ne pango bul mamano base ma bul ma kego to gon ko winjo ma winjo ki go bul drum set ne onge koro neno angla sani koro nyeno kete modern ma piano nitiere drum set nitie bul ta iketa ni koro ene go ng'ato go ga ka bat mabe onge training moro ma ng'ato dhi molongo koro macha to ni winjo ka bul ywak ma yani mitne cha maro hangla traditional hangla to koro sani onge wan koro sani jogi go modern hangla sani koro en modern ema Kenya sani chon cha to ne koro go ema nyaka bipamo kama cha koro mipamo kama cha ema luonge gwengwa alego ni ohangla en lose gi pien ngech mipango en pame iwinjo sani jogi ok goma gin sani koro gigo drum set gi bunde moko mathin kanyo ga jawo giwer kama nendo koro difference to nitie maduong' masani modern macha traditional macha ne mite kinde ne mabe sani kinde ne mabe mite kinde ichwade baba ichwade kasto jogi medo kete koro bedo modern kabisa neno ka inda sani koro go kulabo nyaka gi bahati gi niminjo koro medo bedo modern zaidi neno ka Fedija Kadongo gigo kolabo gi nyaka jok mabero bongo iwinjo jok mabero Kiswahili jo yeye gini ikelo gi keto gi kanyakla koro tum bedo modernized kabisa teni pinye masani udhi mochiwo nkech kata video masani yani video machon king'iyo tibodo ka video mar ohangla machon nitweyo ga owalo lakini video masani ngato ni hotel to ka otendo mano pogro difference nitie maduong' ahinya sani gik moko bedo modern nyaka wadhi mana gi modern kama ne kaka piny ringo yes okay but maduong' en ajawa to the world okay to kendo en niya sorry nying mar kaka koro Fredija nani iluongo ni Felix Nyaboro Pesa Otas yes nying mar Pesa Otas en nying maduong' saidi akiani bisefu ye nying mawinjore piny ngima nying ni nochakore gi kanye an iluonga ni Felix wuod Nyaboro mano nying mana aluongora godo kaeto nitie jathum machielo miluongo ni Octopizo ji confuse akode but samora wacho ga ni nyinga iluonga ni Felix wuod Nyaboro kama ji nitie to ng'ato wacho ni ine mani weyo wuod Nyaboro ade dong kiang'ano ja pesa ma wange lad gi bwana Octopizo ji confuse wuod Nyaboro gi Octopizo opogore koda koro Octopizo ne luongore ni ja pesa ma wange lando Pesa Otas niga kapo ni se winjo tumo Octopizo nikech Octopizo bende Pesa Otas imbe Pesa Otas imbe wuod Nyaboro Octopizo en wuod Nyaboro yes mama gi en Nyaboro an bende an Felix wuod Nyaboro to ng'ato mokwalo nying nyawadgi to onge nikech mama gi Nyaboro to mama Nyaboro ane mana chako nying war Felix wuod Nyaboro kinde mane pod asomo Octopizo gini pok nochako kata wera ahinya to nachako kapod an e high school okach no alara nying but jok ma confuse mondo obed clear Octopizo en wuod Nyaboro ana wuod Nyaboro but wapogore koro kamano wacho ni Pesa Otas niga koro ino wuod Nyaboro mar Octopizo cha Emano mention e Pesa Otas kaeto siepa ma Abeni jachega obiro wer tumbe mar Kazinda ang'ang'a koro tumbe mar Kazinda ne mokete Pesa Otas ahinya Felix wuod Nyaboro Pesa Otas koro ng'ena Abeni ema koro kelo nying ni bedo
brand go enemo okelo ne brand mamit kom no we dakika paga ma Felix wuod Nyaboro Pesa Otas kom no mo kama Felix wuod Nyaboro Pesa Otas koro Pesa Otas donje ambe kora accept nikech ngeni ka osiepi osemenye go bwana ani pingo manyiso ni Pesa Otas ni mbio minyi Pesa Otas jambo miya tabeni mo miya Pesa Otas anana na Felix wuod Nyaboro tabeni oketeni Pesa Otas abe marehemu nyasaye oketchunye kobonyo bishop koro kanye kumanying mar Pesa Otas koro kanye ma Pesa Otas ochako donje koro jo angla mamoko bende kabiro ngien gi be ka ngato golo thum to winjo thum nyawadgi to jok mochogo ka be gin jok manyalo kelo ne lokruok e ngimane to jok gineno ka gima ka relate koda to pogruok moro nyalo biro e ngimane anyalo timo negi promotion koro gimosa Felix wuod Nyaboro Pesa Otas koro Pesa Otas ochaka trend kamano Mubedo international. Alright, iwacho kanyo ni bende in bende osiepe ntiere ine gine mar ndogo jarama bende nosenieto ne kane iwuo ni kacho bedo kode osiep kabisa nikech Rembo TV no cover nino to no kaka ni interaka kan uno osiep ma yin en ni ndogo jarama kod Freddy Jakado kod osiep machiegni kabisa osiep kod bedo nade kata nochakore nade mocho koro ndogo jarama no wero thum moro iber gi sura to timbe nie machwanya koro kindego anakia ndogo jarama to be mano yudo kapod alendo siaya but ago pangla top 10 maji winjo online kech radio ne dhi online kura kia kaka ndogo jarama no winjo nitie bwana moro ni Felix wuod Nyaboro ma jalendo mago top 10 to kuwiro thumbe ne mar iber gi sura ma to timbe nie machwanyaga to keto Felix wuod Nyaboro kiwinjo thumno to winjo ka Felix wuod Nyaboro chog mang'eny zaidi to ng'ani kia poko nena ambe poka nene kiki wuondwa okawuono poka neno ndogo jarama gi wana teno sega beri ber gi sura kendo go e top 10 kacha kendo josia ohero iber gi sura to timbe ni chwanya zaidi kura biro Kisumu biro Dala FM bana moro tuda gi Freddy Jakadongo nego thum size X kamoro ni size X kawosh koro kijana moro luongo ni Freddy Makonyango ne ngo siepna koro nyisan ba wadwa miele jo angla moro ka awinji ki go English ka adwa na tudi go siepna moro ni Freddy Jakadongo koro Jakadongo ni magona my Felix wuod Nyaboro Freddy ne kia serious okia kabisa ma wuod Nyaboro ni musiepu ndogo jarama tension ba ndogo no be poka nena komboka na nene to choga maber owera maber iber gi sura kako moni mona nene to jana bedo gi wasi ndogo biro kama chiegni biro nene koro chieng Friday wadhi miel kendo omiela jawa gotieno asewuok e tich koro wane size X wamielo jawa to winjo ka Jakadongo owere stage kata to wacho ni ndogo jarama biste neno wuod Nyaboro live stage samo were stage Freddy nge koko ka thum ngenga abro make sure ni ungawi koro Freddy ngawaga to nyiso ga ndogo jarama kana ndogo ni yeka ni ndogo jarama bisene no wuod Nyaboro to ndogo be to aneno kijana moro katimore ni mara ndere kama matin kama kawacho ambe ni chunya gombo ne ndogo jarama to osiemo ne ga nero wuod Nyaboro kanyo Freddy Jakadongo emochako introduce gi ndogo jarama muisana bwana kako timo kamano to dogo kaka no biro to beta puta kabisa dogi yene nego kadwa no stop nan ganga mo stop to ba mai gain dogo dogo to ba mai gain asase ka gombo mudar rom ga kodio mera tawinji to ba mako piny mafwanda ingeni ga oji koro ngawa kamane kaka ochako ngiyo gi dogo Freddy Jakadongo introduce ku ndo size X bas koro ndogo karambele ne gomba tanda gombo ni waromo sipo tuwe koro ne wan serious ma too much ya bana ne kunali weyo ka po kwa romo koka lo wikachiel ndogo koro acha ni oyo bwana ma beta kode machiegni ma ndogo bet kabisa mo chako biro Kisumu kama chako lal kendo dhi Nairobi chako duogo kanyi seba chakika kai ma jogi biro ng'eye gol thum ka go thum koro ne wana osiepni koro wanyalo wuotho kode seche te ma sama na we mathin manowang'o iye en sama koro naromo gi Odongo Swag to Odongo Swag kaka romo kode Odongo be kane gombo ni mondo obed osiepna nikech obeno winjo programs ga to
kowinjo ni bwana ni kogo thum ng'ato kocha omo ni promote ng'ato nowinjo kinde go kaka na promote jaka dongo gini inda gini jaka dala gini to neno ka nitie effect mabiro ji hero thumbe gi to kamano kondo jogo hit koro odongo be omanya to komanya to naneno ka odongo oketo sinani tich ahinya notiyo matek notiyo ribayala to ndogo jala be tiyo ndogo ne nigi days ge to dongo ne onge day muywe notiyo pile en pir nyurune oko otiyo mande to mande kaka norumo koda to biro koso ma kura se wuok ndogo kura ni odongo koro kanye matin ma atemo promote odongo matin tabe ndogo matin bang'e wachako dogo kendo wabedo siep nyaka koro no nkech nani Freddy jaka dongo ni bedo siep ndogo jarama kabisa ginto ne gino siep manyaka ne gichako chon manyaka sawa koro oa yes nikech en gene mo introduce ai ndogo nyiso ni ne gino siep gin chakre chon kapok aromo kata gi ndogo jara ngeno ndogo jara kata kapok otho oyudo ajali moko bene mbele mokuongo okang'e ni makata ng'oma notimore ne mago to ajali tu mako gaji kamano no nyisa moro mano wuok game ma kuchopo daraja 2 to gidonjo e gari moro kanyo moyudo accident mabende moro ma accident mane duong' ahinya en mano mane giyudo daraja 2 ka giwuok game e dala noduogo town yes pa ne en gima dambe moro kanyo gitimo ne introduction dala koro giduogo kama to giyudo accident kanyo mano timo nyaka bouncer mar Elisha to gini koro siepne madok cha koro kanyo ne giyudo accident though accidents to ne noero yudo accidents matindo tindo kata mana gi pikipiki nitie pikipiki moro manamiye KMDH 742E manani kod gi ariyo to gisani bae nango mi achiel koro mano be nojayudo gago accidents matin samoro gin gi osiepne ma Freddy no mila tumo ko mago osiepe gi okian mariembo kawuono kia miriembo kawuono nyisa baba ingeni wariembo pikipiki Freddy to Fredo bukeri riembo bwa Fredo kwa piny moruda wese chamoko yani mago to kro tindo mago to jiwo being near isebedo ni inegi joangla gi bet kod gi machiegni isebedo ka iwuotho kodgi to inyalo nyiso kaka ng'ato masamoro bende en upcoming kech nitie ng'ato ma winjoga tendo thumbe ok Felix Nyaboro go thumbe iwinjo mabe samoro be kelo kata mana ywarruok moro neno ni nyiego moro kata yiede wang'o inyalo nyiso ng'ata inano nang'o kech kaka chien ka nowachore ni Felix Nyaboro ntiere studio ma Felix Nyaboro go thumbe to ntiere studio ma kada kokelo ne thum togogo inyalo wachang'o kanyo thum quality kel thum mamit man gi quality mogol studio maler to wabiro go ng'en kata wan be kwago program tie jok mosewacha niya ni program mar Nyaboro kidwa winjo thum mamit kata mana mar upcoming kata mana ng'at mose hit to winj Felix Nyaboro koro imagine ng'ato se solo ji kata 1000 nigi winj program an bas tieko gi thum mawaya chomo Nairobi to ng'at ma wero chomo Siaya iwinjo ng'at mago backup ochomo Busia yani thumo chachni onge tudruok moro amora gik moko kotudore piano chomo koni jawero somo koni ng'ani ochomo koni gik moko kotudore maber koro artist madwa nogo thume die studio maber studios ber mag joluo aka Barikiwa ne ber Sauti Rumba ne ber kineno kanyendo Jafwanya Tanga ber utawala but nitie studios moko ma an kikelo joko matana nyiso ga jathum ni bwana anto mato gore na gini kata no dwoko uma marachi radio station matiye bende odhi dwoko chidwa jogo tinde ga thum ni thum okaloka ber kigo thum maler man gi quality maber mowere thum man gi message ma jopiny winjo maler ang'o minyalo nyiso for example kapok nyiso producer Odongo Swag no biro na gi album mar thumbe kiana boro karomo kode the first time no tingo nyara gweng Beril na Ugenya Madara pod ne onge no tingo thumbe no ng'ano gini Sarono bonyo gini to isane bwana adwe ni promoter to miya thum aisen wadhi winj thum mondi kapok ago e radio station radio no ken mara jokonyo radio be gin jok mosega fwenyo ni anago ga thum maler kendo mamit koro wadhi winj kamit tabiro go
taduoga nyise ni ba in kanye ni an Manyata bi waro mane kodi kaos to biro to anyise ni ba thumbegi gimit but studio ni ogolo thumbe maricho neno yugi studio no kadwa luongo nyinge apano winjoro jok mong'eyo anyise ni bwana dhi many wuod Phoebe an naore ir producer direct ma producer no be gima miyawo onge bata ore dhi many wuod Phoebe Barikiwa studio golo thum maler nuo thumbegi to ba bata ni tenda thumbegi ko kabira anyise ni bwana invest gini en career mari gini mibiro chamo kiny yes adier nowuok odongo nodhi mogolo thumbego maler Nyaragweng tahero Beryl Nyaogenya Ford Jamigori Sharon Obonyo ananya thumbego nyaka giwe nyawe na atie band no ang'eyo gi nyaka kaka nopang gi myself ba mapum na introduce Nyaragweng 2 days awinjo ka jo piny kwama na kendgi the following day Nyaboro gonwa Nyaragweng tahero kuomi anyise ba winjo gima ne nyisi na winjo baba ler koso clear ni ler anyise bas koro aketo Beryl Nyaogenya aketo Beryl odongo yae makoro sani luongo odongo yae ni luongo ni Ford Jamigori benda chaka keto omera koro thum ler to kichwa de radio to kata jatelo wuon nyisa ni bwana gona thum Beryl Nyaogenya no mit ne yani fans so customer request ka kete top 10 ne number 1 iwinjo gi kai nako kuro artist wagi ema moko kudwa winjo kinse ni bwana an pro studio mikelo nani ogol ni thum maler inti wer mamit to kogol ni thum mamit dhi man Jafwambo Nyatanga dhi man kata sauti rumba dhi man kata mana wuod Phoebe mondo gol ni thum maler tikelna to ngato koro neno niya bwana ngano sani ohero mana utawala studio ende thumbe ma igolo kia kure ema nyako go kikelo ne makama to kotim nadi go koro en mana winjo wach to mabro dhi ariya maber ang'o minyalo nyiso samoro producer ma bende kelo wende ma ukete radio nikech maka gik madhi e yamo yes samoro nitie ng'ato wacho ni an thumbe na okitim ang'o minyalo advice mar mondo mi ka koro wadwa ni mondo watieke ang'o minyalo advice mar mondo mi kogolo thum to thum quality madwarore apani and okasomo production mar thum ahinya but gima ng'eyo ga ni producer en ng'at monego med ni seche moko miyo nyaka advice jathum obiro wer ka jathum obiro wer for example tie producer ma interact go sana en osiep na iluonge ni Nyatanga en kibiro wer to nyisi ni baba wer tiwer to nyisi na apodi in gi pesa yes pokimiya lakini di practice to niya bwana Jeff bwana gina sai korana rawera ne kendo oye nyaka goni waya kati biro gi jawachi to winjo ka duondi pogo tegno okipang weche ni maber weche ni okoriere tir usini ya ba kadwa wuondi ni akaw pesa ni kasto kiny iduog nane bwana thuma ni ok nyal go kata mane radio thuma ni ok winjre mamit oye goloso ni beats moor ni sim to nyisini koro ka beats gi the ot lorie the ot wuondri ni koro in a club ma kata mno lut kuon kama tiwer gi beats chwaye girene ikete ufa to wer practice bana jathum dima practice 1 week moduogi kendi chakinyise ni odong mathin tu chakidog 2 days iwinjo kore miya time mar practice to practice chieng moduogo after 2 weeks eno bro dawo ni bana ngani ochaji ngani oyero jok ma kyangano but kogol ne thum wuok maler a good example en kijana miluongo ni Aton Mamba kisewinjo Aton Mamba ng'ato pok owinjo thum ne nyamany Aton Mamba no wer mamit to Aton Mamba onge club mo were be onge kama go thum en opidho mana nyanya usenge but obiro to wacho ni bwana ndero weru ka pombo thum no ago e pombo ne amor ka pombo sema thumbe Kenya chief gini wero nyaka Gladys Wanga mheshimiwa gini thum opango maber to onge club mogochi why any oren bwana be practice makes perfect mano kisomo keep practice keti bedo ngama wer golo thum ma perfect kabisa ka ponin gi band were band ka poninga to keti igone ga backup kama ka poko chako wer practice band neno kabisa tigi band neno kabisa mondo kibiro produce thum tigolo thum maler koro producers we gola thum ninga to biro ni en gisenga to beach mi golo ne thum mode or ngane riembe kati dimrande Tanzania kucha bwana Diamond Platinum gini be chopo kata mana studios gikacha to producer mare nyise na pana bana wewe ni mzito lakini enda ka practice kidogo to dito practice to duogi nyise na kidogo tu jaribu ongeza kidogo kogolo thum mokelonwa kati gole mane studio mane to golo maler gi thum moriere maber
bwana ngata biro go radio. Ero kama na nyaka kor wadhi ka gima kor watieko. Nitiere kaka in jab media personnel sebete media kapesa. Challenges mage minyalo nyiso wa kata achiedh nade minyalo wacho ni bana kae ten kama. Kaka ja media, kaka jalendo. Yes. Ng'eni jalendo tin promoter. Yes. Wuok chalo nade challenges mage minyalo wacho no ani. Kaka lendo to koro mana competition. To ka en gima nonyuoli go. To ibiro chwada maber gini be en talent ba. Lendo be en talent. Mana kaka ineno samoro cameraman kata in bende. En aina talent to ka nonyuoli jalendo tin jalendo. To ka nonyuoli tichuno di lendo. Ok bedo. Kata mana duondi te kigoto ngato simana ul gocha manga. Tumbe nyakine kinde lendo. Koro ibiro ka samoro tumwok pile ka pile. Sama wuoyi kodi ni samoro studio moro release tumba dek. Studios kata mana par release tumbe sani. Kasto jogi be nigi numbers wa artist gimbe gi gombo ni mondo go thum gi radio. Ma is okay. To samoro ineno ka bet kama to ka yaw bandos. Tayudo ka tumbe orna kanyo tumbe ma ok ata 100. Koro take time mondo achak winjo thumni kama an maber mane manya correct ngato go winji nago inyisaga ka ber mondo koka a produce winjo. Koro competition ng'enye industry mar ohangla to ng'enye industry wa mar lendo koni endi jok mang'eny madwaro attention mari weche makama wan bende gi nyinga mar Felix wo Nyaboro Pesa Otas ndi ong'eni an gi pesa iketai arambe iketai WhatsApp group mana kama intieno Felix wo Nyaboro Bedo ni koro in celebrity challenge man mineno celebrity kionge pesa Felix wo Nyaboro ng'ere jiong'ega ni an ng'at mariembo Prado jiong'eni an ng'at mariembo kata mana bwana Makex an ga Pico Okada Peng KMD X097S celebrity kionge pesa babu Kuru manu challenge mandi nying duong lakini pesa onge kono osiepe na tema se promote e industry ni ngeyo gi samoro ibinjo ga anyange na ibinjo program inyalo mention jo tuma sama na setema giriembo ko so giriem giwe no rehabilitate gin sawa an kama ne giwe aja mane warome kod gi ema poda tiere podire na promoter mano ilongo ni awe ko hunto we kone awiko mundu ya kabelo fake mail awiko mundu no me 2 years kata 1 year awiko mundu bro biro naka beseje moko bro ko bima ko kata na simba moko kuma gasi mbo by the way koriembo gari en osego shows but congratulations ne wiko the enjoy ro nyathi matin kabisa enjoy ro nyathi yuko so nyocho kideno wacha en mar mane uno wala ga tie como la cara ngere fuati mo japo celebrity yonge pesa en challenge na machelo wani dwaro wa rambe idwaro wa ngato dwani kama go eto michope samoro ni managa piku samoro ni gitiende lelo iwinjo wambe parwa uru jo kama okeo mara kawa se promote manya sogolo woko ba mi yakana mna short ye idwoke luet okay for example when you see ba ipan ka ido mi short ye san yesan ba and the best made me san yonge anyalo mi mna short ye panga kama idoni the go shon dongo sogo bache the same jaka dongo bache the same jaka dalo bache the same iwinjo elito to bache the same kata artist apart my boys nage kata mana upcoming to this to bache the same be kata bichoro mi tago shows a Chelsea Homa Bay bwana kinyariembo koso kariembo tipani artist nyamo bedo mamit nage kariembo mtoka koso pod gigombo wana riembo pe no beni bedo mamit but yende gimachado samoro artist kise bedo ni samoro diriembo to withi wil gi jogi dagi bedo artist ma Tanzania mama William Tuba go show kawuono to ngama Diamond kama after 5 months oseluonge go MC Tanzania oseluonge bana surprise bana Caprado manzo ni mzazi Emielo nige wanu wazazi nadi mawari kumfuno kada wanu wazazi wariembo pen tiriembo Prado an mzazi ariembo pen tiriembo Crown an mzazi ariembo pen tiriembo Wish bwana ibe yukure chemo wachine kaguno wangawe boy nani obere kania wamikira boy nani dango moro giri dango moko mati machelo biskuti no neba ibe kaguno okeyo mara kawe adwa misho chiel I'm sure neki collect areo kata chiel kata areo moro to
kadwa nini inyewe lopi moro kamoro gi gachi moro chieng ni parago gima ne timo ne duo ala kanyo pero como na nya Felix Nyaboro en moro sana mar mondo obed kod yeshumo kawuono ne janeno moro mar Nadwa TV ma iluongo ni mane ok ing'eyo kane wasebet kod iluongo ni kachucho yes odiochieng' kawuono mana ka watieko gi kanyo par niya kik wi wil ma ok i-subscribe e channel mar subscription ni nyaka go nduru yaka go nduru subscribe gicho teji pesa idi deti ya Rembo TV kaso kacho ndike gimoro ma red kama subscribe gari yakana ni tap yes isa subscribe so kisa subscribe mi obona ni mo maki mana gi kanyo endo felo to nyocha waneno kacha ka bende yude nini moro mar mawad moro kae ma bende ji mang'eny sana wananeno ugo kacha neno kacha chande apoyi bende ugo pinja kacha kinyero ratari no bedo nade iluonge ni Marwa Awards ma negi neno ni wasebedo kuwa promote kaka presenters wasebedo kuwa promote artist to sama negi miyo artist awards artist be negi biro gi awards mamiyo artist ka achiel kod joluo ma participate konyo music industry koro giseneno ka okay artist gi osebedi ga kimiyo awards to gineno ni presenters be gimiyo awards koro kaneno kete category mar supportive presenter of the year ne wan gi Thuondi wan gi Kasuku Rafaeli Solomon Tito Kafaya mago seniors Malima Bito ne wan kanyedo kod bwana Moroni Ward GK kachiel kod Nathaniel Japengini koro ne gikete category no endo ma apoka wen supporters supporters no vote maber friends no vote agon giro kama na yeye ere kaka ni feel kan neno ka ine ma kendo koro take over chacha no boga bwana chacha no kiot nikech ing'e Kasuku bwana kirafiki ni gin jok mane wangi kapod watindo wagombo ni chiemuro bede ka kirafiki atito gini ng'e style mage chwade angla gi joma moko go iko koro na winjo maber seriously current na feel awinjo mana ka shiti wachan and the winner is Felix Nyaboro hallelujah but of course kata ka ji wachana gana na deserve kata na wuon naneno ka na deserve trophy nendo nikech king'iyo line ka kisebedo ki promote artists to kama ne wawuoye ni gin masawa to in samoro podo kin sawa inyacha kara nitie jopiny neno kaka gini utimo and therefore jopiny oduoko ni ero kamano by me award mar best supportive presenter of the year neber na met kabisa berwana tayari na mo ero kama na TV Felix inyalo nyiso wane to inyalo yudi nango kamano kata social media meki social media mara Facebook and Felix Nyaboro inyalo follow kanyedo kamano mara Felix Nyaboro YouTube Twitter Instagram bana YouTube tech who survive na the YouTube the church Felix Nyaboro Nyaboro Felix WON Nyaboro Felix Nyaboro 17 subscriber to be machana na boya mother no subscribe bana kichete you okay wewe support ni kanyo mondo ki subscribe bana support amanye ka content am 17 bana nga parga biro ka wuoni gene gnote Felix Nyaboro Rembo TV kamonde created oklikwe ni okay sade koro sulinga lo pachiela idi adiani tap mana data ni minyo masinga picha ya subscribe anyway pero kama ngani man challenge sana subscription sana kabla yari ngato ye wanka na wali chamwe wakina poka chako chamwe kumia me pero kama na nyakala moro do fi kumbe kodwa kae nyakala wachaki nyaka koro watieke kaka wono Obedo wendo maro iluoni Felix Nyaboro Pesa Otas osebed ko promote artist no bendo ngere ka Pesa kendo mane tich mabendo timo ka otie radio bende mar Dala FM. Thank you very much for kumbedo kodwa bangi se subscribe nyasaye mondo gwedi to par mar mondo minye ni Rembo TV sane nyalo kelo ni lendo kendo nyalo lando ni biashara mari gimoro amora midwaro mar mondo landi kata coverage midwaro mar mondo mitim Rembo TV bro mi thuolo mar mondo mi watim ni any coverage midwaro ero kama na luonga ni kachucho